Nyakoro moke juango yore kinu machino ntie kae chenro mar mbaka oromo wadago mbaka kae kautenre kod kaka ichudo wechego mag osara ma ichule counties ma opogore gi achiedh nade makoro bende kwake kanyaka sani nyakoro moke juango kwan mantiere gin kwan ma nyabedo kanyo ni nyalo bedo ni buogo county mari ma iwuoke mano ma ichule osara mag jotije dwe ka dwe. Budget ma county golo nyakoro moke juango kwan mamalo dhiga mago mawacho ne gin recurrent expenditures kama matin ahinya mikao tiketo e wechego mago maga timo dongruok. Nyaka sani kaluwore kod report mano mar jaga budget ma pachoka Daktari Margaret Nyakango olero kar kanyo ni bende gima ntiere en ni oganda mathoth osebedo ahinya ka ichulo mano kawuok e counties ma pachoka manyalo bedo ni nyaka sani achiedh nadegi biro kaluwore kod ang'o. Nyakoro moke juang yangore ni nitiere counties mopogore okinyi ma kawuono ang'eno wadabedo kaka watwa kod jalony weche mag uchumi mano CPA Evans Ogutu ture kod achiel kachiel ka nitiere county ma Migori adamana mondo mi okaw thuolo ni omose oganda wa ka wachako higa manyien teni higa manyien ma wachako ka nitiere ketho report mayango ketho omenda kata tiyo gi omenda rietha e counties wa. Oyaro anya CPA Evans Ogutu Migori ucheyo machal nade. Happy New Year mose oganda wa kato wachaka network. Amos oganda joka nyanam niyo yaore uru eru kamano sani wachako higa manyien koro nikech pok watudore e yamo anyalo moso gi ni New Year nochakore maber kendo apani kawuono kata kiny watieko January wachako February. En adieri kleo ni charity begins at home. Wasebedo kwa ng'eyo weche mag omenda kaka tiyo sana e sirikal mamalo mar national government. To king'eyo matut ibro yudo ni sirikende wa mag kor gweng' wasebedo kwa keto focus kuomgi. Omiyo en adieri ni report ma Nyakango nogolo control of budget ok en report moro manyalo bedo maber ahinya kaluwore gi duoko ma koro golo as per past quarter ma 2023-2024. Sana weche mag chudo mag omenda mag msara kod weche mamoko mang'eny ma owuok e report no. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyakoro moke nyalo penjore ni kwan go to chal nade. Wanegi anesa na achiel kachiel gin kwan mage mago mag counties. Chudo mosebedi kanyo ka itimo mago chudo mag osara osebedi kata kitimo gi e yo mag lony manyachon kata omenda ching ma ichiwo. Chudo mag osara chal kama kwa mondo idhi kod achiel kachiel ma mokwongo county ma Nairobi osechulo osara kakalo e lony mano manyachon kata manual payroll system mano manual ok okete kumoro amora e mbui. Gisechulo osara ma romo $350,000. County ma Homa Bay osechulo osara kokalo e lony manyachon maromo $240,900. County ma Laikipia ntie kar kanyo osechulo osara maromo $165,500. E counties mamoko bende gisebedo kanyo ka gidhi e yo machal nade. Ma okawarango counties mamoko mosebedo kata ka chudo gi omenda aching e iko omenda wacho first quarter mar 2023-2024. County ma Garissa osebedo ka chulo osara mana ka gitiyo kod omenda aching mano ka okalo weche gi mago mag manual payroll maromo 143.8. Mombasa mano $112,000. Machakos $108,000. Ntie machielo bende counties moko ma bende pod chudo gi lony mano manyachon. Kakamega nitiere kar kanyo kod osechulo $152.6. Marsabit bende ntie kar kanyo kod $886.5 mag osara mag sechulo. Mandera osechulo osara maromo $991. Mano ma ichulo kod mano omenda ching kata manual payroll cha. Wajir ntie kar kanyo kod osara mag sechulo maromo $188,000. Ka county Manandi osechulo osara maromo $166,000. Mano e komenda mar 2023 2024 kwota mokwongo. Bomet ntie kanyo $52.9. Kitui $188,000. Makueni
prabich kod ariyo, ka Murang'a nitiere kanyo kod milion 67. Magi omenda ma osechul kacha kaka wechegi mago mag siro mag Osara mosebed kanyo ka ichulo e counties ma opogore opogore. Magi kwan mantiere kar kae. Tang'eni magi kwan manya bedo ni buogo oganda ahinya. Ahinya bang' ka controller mar budget kata jaga budget mapacho ka Daktari Margaret Nyakango wacho kanyo ni counties osetiyo kod omenda maromo bilion 3 e chulo osara machal kamagi. Counties gi thoth mago mana moko mano yero kanyo mondo mi waket nigi monegi ne achiel kachiel kama gintiere kar ka. Adana kele twak Evans CPA Evans Ogutu ka intiere county ma Migori. Ma en kwan minyalo wacho nade sani ka wantiere kodika magi kwan mabende oganda yudo gi buok ahinya mana kaka wayudo gi karka yudo ni county ma Homa Bay osechulo osara mano ka wakalo e lony manyachon cha maromo milion 240.9. En ang'o manyalo bedo ni timore to ma luore ni nitie gino mano onego bed ni kichakete tim higa mar 2022 mano tiyo kod mbui manyien mano IPPD mabende nyaka sani nyabedo kanyo ni adier gin gik mage integrated personnel and payroll database ni bende itiyo kode yo makare counties wa. Achak kodi twakora yanga ukinyi makawuono. Ero kamano koro kaluwore gi report mowuok kuom control of budget mane wacho ni counties osebedo ka chudo e yo ma ginyalo luonge dho ngere ni manual kata en chudo aching' ma ok okadho through the mbui. Sirikal noketo migawo mag chudo e gimiluongo ni IPPD, Integrated Personnel and Payroll Database, mag biro konyo counties mondo mi wabed gi system and checks kwachulo osara. To chutho kleo ng'iyane matut nikech wang'iyo ni Homa Bay County no chulo pesa dite e payroll kaka first quarter nowuok. Iyudo ni Homa Bay County no chulo pesa mar milion 888 e payroll margi. Mana according to the report mane gi issue to the control of budget. E pesa ni milion 647 ne gichulo through IPPD. To milion 240 ne gichulo aching'. En ang'o mane nyalo kelo gini e chudo aching'? According to report mane Homa Bay County ogolo, ne giwacho ni ne gindiko joma nyien ma gindiko ni mago revenue enforcement officers. To king'iyo kata mosach gi ki compare first quarter maiga ni to gi first quarter maiga mokalo, iyudo ka mosach mar Homa Bay the same gini luongo ni relative period mar last year mar first quarter Homa Bay nyocho tiyo mana gi 576 million e first quarter mar July, August gi September 2023. So sani gitiyo gi milion 880. Manyiso ni msara mar Homa Bay omedore gi milion 312 king'iyo gi similar period. Ang'o manyalo kelo gini? Nitiere gimiluongo ni unique personnel kata personal numbers manyaka ibedgo mondo mi IPPD oyieri. Ka en adieri ni jo Homa Bay no ondiko revenue enforcement officers manyien, ni emane nyalo miyo ni msara ni obed ni jogi poko oyudo unique personal numbers gi, to nyalo bedo ni anto kang'iyo pesa me ondiki ni gichulo through manual payroll, to kata na bed ni gin jojuok aila mane, to pesa no ok nyalo bedo ni oromo mana jojuok nikech pesa no ng'eny kabisa. Nikech rate mar jojuok inyalo yudo ni gin around 20 to 30,000 mane ka indiko gi at entry level. To jojuok mang'eny be kapok konde kindiko gi ga on those contract terms magi mondo mi gi actualize gi momiyo ondik gi e county. Koro anyalo wacho ni report manogol gi control of budget nyiso ni Homa Bay County poko kao migawo ma rang'eny mondo mi gi lock issues moko mag payroll system gigole manual to IPPD. En pesa mang'eny kabisa nikech en 27.1%. Ki compare gi counties wa makaluo ka, ibro yudo ni Kisumu otiyo mana gi 5.9%, manyiso ni 74.1 million e manual. King'iyo Migori
Migori notiyo mana gi 20.4 million manual. King'iyo Siaya notiyo mana gi 52 million manual. Ma nyiso ni kaluwore gi data ma wan godo to mar Homa Bay ni nodhi malo, lakini Cleo gima important manyaka wang'i. Seche mane Homa Bay kata kadho budget magi mag msara. Inya yudo ka apart from the smiling face mag jo Homa Bay, nitiere akaunti ma struggle. King'iyo ka kitimo analysis mag budget margi. Ibro yudo ni Homa Bay en operations and maintenance budget margi moting'o nyaka msara. Gine recurrent budget moting'o compensation michulo go jotich to gi pesa mar operation and maintenance. Ibro yudo ka Homa Bay pes gi mang'eny die chudo mar msara. In fact, and over and beyond the regulation manobedo set in 2015, the Public Finance Management Regulation, manyiso ni okoningi kal 35% mar pesa mar county kichulo go Osara. To Homa Bay as at now, gain at percentage of 46% and increasing. Erokamano ahinya. To report machalo kama ka igole kinde ka kinde, mana kwota mokwongo to aneno kama gik mosebedo kata katimore. Penjo nitie maduong'. Debed ni kae kama jotije manyawa nyalo bedo ni donje, to magi bende rode manyalo bedo ni ichulo gi godo. Kwan ma be nyalo bedo mana ni malo. Kwan counties mamoko ba ne mana kaka bende report ma kamano yango. Gintiere piny mar milion 100. Tiende ni onyalo bedo ni jok ma ondiki manyien gi mana kaka iwacho kanya report no ndiko jo manyien manyalo miyo gik maka magidonjo gin gik mage bende manyalo kelo omenda maka ma bende oidh malo ahinya kata kerango idho malo moidho go county ma Homa Bay gikar ndiko jotije manyawawa ponono ka gintiere ng'ato ka ng'ato nego bende timre yo machal nade. Erokamano Cleo, an kang'iyo kaka budget ni nitiere gap kata fuok maduong' e budget manyiso ni nitiere ng'ikruok iluongo ni weak control system ma Homa Bay nyalo bedo go. For instance, nyalo neno Cleo ni jo executive mar county mar Homa Bay oketo billion 4.7 ni mano pesa magidhi chulo go msara. First quarter pesa ma jo executive ka ogolo jo assembly en 811 million 461,435. Koro kigo pesa ne ding'wen kopo ni nikech jo executive onge kaka pesa gi nikech pesa gi bedo design gi salaries and remuneration commission. Pesa ne digo ding'wen e quarters ang'wen manyiso ni the pesa ma ginyalo bedo ni ginyalo tiyo go ka financial year rumo in about 3.2 billion. Tiyudo ko ket pesa 4.7 billion. Koro 4.7 billion, unless giwacho ni nitie jok moko ma giketo ni gibro ndiko to pok gindiko, pesa ma nitie fuok ma inyalo wach ni it is not easily realizable absorption en billion 1.5. Manyiso ni king'iyo counties gi, pesa oketi Osara ma reality ni kaka first quarter wuok kopo ni ni musara nikech musara mar ng'ato en standard unless with a little annual increment. Iyudo ka giketo pesa moko man gi fuok ma cannot easily accounted for manyalo romo billion. Koro magi emigawo monego bed ni at the point ma ji time budget kichake gi mana budget formulation kuonde mag pesa mag county nyalo bedo ni lalie en at formulation and approval. Ibro yudo ni formulation itimo gi jo executive ma governor ni kod CECs mage to approval itimo assembly. Sami seketo ne ng'ato pesa mang'eny moloyo kwan jotich itemo chwalo migawo mar pesa nitie yo moko winjore. Mano nyalo bedo ni ema timore ka nikech iyudo ka koro diversion ng'eny igolo pesa tigole in cash nikech IPPD onge tiwacho ni odhi ochul kode obedo transfer to commercial accounts tiyudo ni ochul kode jok makoro ne onge IPPD. Ma nyalo bedo kelo migawo mang'eny mag mibadhi mana ka county assembly gi county executive at formulation and approval oyie
mane kaka pesa ni inyalo bedo ni itiyo go yo moko winjore. Erokamano ahinya. CPA Evans Ogutu, ka itiyo kod lony manyachon ma opogore kod IPPD ma chik ma pacho kae opuodho, tiende nang'o kaluwore kod chike ma pacho ka kata matayo counties, nikech ma en ataro mar chik ka odhi e thuolo marom kamano moneno kata kwota mokwongo mar higa ikomenda mar 2023 2024 chudo ma kamagi pod timore e counties. Ng'ama onego bed ni kawo ting' ma kama en tend counties koso ng'ama ndiko ji e tich e county? Ing'eni katiba oketo County Public Service Board as an independent institution within the county. To chutho, County Public Service Board administratively gine buo governor mag counties. Mane en adieri makare makata County Public Service Board ok nyal tiyo ka onge migawo mar tend piny mar county. Manyiso niya ok ginyal tiyo without consultations from the county executive kata county governor. Kang'iyo gima timore nikech mokwongo wang'iya ni ang'o manyalo kelo chudo michulo ng'ata chieng' moko chul gi IPPD. Adieri ni nitiere migawo 3 kata 4 mindiko go jotich e county. Mokwongo inyalo ndiki under permanent and pensionable. Manyiso ni kondiki under permanent and pensionable nyaka bed gi unique identified personal number PF number mari midhi kete e IPPD mar sirikal michuli godo. Mar ariyo inyalo ndik on contract. Section 74 mar County Government Act wacho ni kindiko ng'ato on contract irregulate gi iwinjo mondo mi contract term cha embo yudo mana PF ne mandalo no. Mar adek nitiere term mar casuals. Casuals ok inyal ndiko forever. Casual indiko migawo moro ka contract ne expire tidhi renew. Mane kaka gigi bedo. Omiyo onge thuolo mar sirikal manyalo yie ni ochuli aching'. Sirikal recommend ni ochul ji e IPPD. Omiyo ng'ikruok ma kamani ok onyal bedo ng'ikruok mar governor kende unless jok mondik gi ondik koko puodh gi County Public Service Board. Kopo ni no puodh gi Public Service Board to ng'ikruok ni owuok kuond ji ariyo. Governors nyaka bed held responsible to gi ng'ane to gi the County Public Service Board. Nikech en adieri ni ting' aila ni onego bed ni gin ting' maginywako. Ok ni pesa duto ni dagol pesa chieng' malo tikele county koki manyo jok minyalo ndik godo. Nikech sani wan gi 1 year is almost sekalo 1.5 years in terms of financial statements. Manyiso ni kata ne bed ni jogi ne manyo personnel identified numbers gi tani thuolo nosebedo moromo gi mondo mi jogi oyud gigi minyalo ndiki go IPPD. Omiyo chudo through manual payroll to koyie e chik sirikal. E chik sirikal ma bende nwaneno kar kacha kinde mokalo, thuolo mar tiyo kod manual system ni miwacho ni manual payroll ni Mike e gima osekelo chudo kata lal mag omenda mathoth ka omenda gi dhi e chudo mag jotije manyawawa kata ghost workers, jogi ma ok opuodh mondo mi ondik gi e counties. En ang'o manyalo bedo ni itimo ne jogi nikech eri chudo kata kiwacho ni ichudo ne jogo mane ondik manyien to jok mondik manyien gi kama gintie moko nyalo bedo ni gin jotije manyawawa. Kinde magitimore chike ma pacho ka wacho ni koyudi ka en gi obok mabandia, oyudi ka isetiyo kendo iseyudo kichamo osara kuom thuolo moro malach, chieng' momaki modonjni e doho ma ong'ad buchi e yo makare, onego bed ni ichulo osara ma isebedo kacha ka iyudo e thuolo no duto ka gin higni 10 misetiye e apisno kata oyo. Thuolo ma koro waneno ka gik maka magitimore, omenda maromo kama ichulo, debed ni ma erot maduong' manyalo bedo ni nitiere e counties wa hinyore kaluwore kod wechegi mag jotije manyawawa. CPA Evans Ogutu, inyalo lere yo machal nade kama en achiedh nade maduong' mamago counties wa, ng'ama nyalo donjo negi godo kata report mar nyakango koro kuom ranyisi osegole nitiere oko, ang'o mabiro bang'e? En mana ni mondo jopiny ong'e ni gik maka magitimore counties koso? Pero kamano king'iyo budget marwa budget marwa opogo nyading'wen. Opoge formulation, opoge approval,
opoge implementation gi audit. Gima sani watimo, wang'iyo budget implementation en stage mar adek. Ka ema nyaka ango donje, ka ema county assemblies wadonje. Chutho yudo ka county assembly wagi akia ni gionge teko mar table report ni kata ginyalo discuss nikech iyudo ka county assemblies magwa most of their funding pesa giwuok e county executive. Omiyo iyudo ka gin gi luor moro ma kopo ni gidwa wuoyo e wechegi to bedo akia ni gin gi ng'ikruok mane manyalo mono gi wuoyo e wechegi. Nikech chutho ka report ni osebedo published gi controller of budget onego bed ni obedo table the county assembly kendo county assembly onego bed ni timore nade, onego bed ni discuss report aila gi. Ka report owuok marach en migawo nikech bad sirikal mong'i ni cheko county executive nyaka county public service board en county assembly. Omiyo county assembly nyaka bed gi mijing'o mar ng'iyo nonro nikech adieri pesa mowuok malo e sirikal ma national treasury kabiro e county to biro kuom jok midwa chula aching $240 kata milionde moko manene counties mamoko gi ok en pesa ma can easily be accounted for. En pesa ma koro weni chief officer finance mani e county level ema ng'iyo kaka inyalo ti kode nikech kata IFMIS integrated financial management information system matiyo ok nyal capture gi. Koro yudo ka magi e pesa mitiyogo e diversion kendo giti e rang'iny nikech mondo mi verify gi becomes a big problem. Manyiso ni mondo mi ong'e ni pesa gi notiyo e yo mano golnego malo tek nikech magi an achalo mang'amo wacho ni miya pesa dhi chulo ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. To chulo ng'ane gi ng'ane gi ng'ane no to ok obedo captured in any database. Ena manual kama. Omiyo wan ok wanyal siro pesa migole national treasury ni dhi chulogo ji through manual payroll. Kendo wadwa temo jiwo members of county assembly from all the counties magwa, sana magwa mag Luo. Kuseneno budget review report mogol gi control of budget, tafadhali table uru budgets go e county assemblies mondo mi jopiny discuss gi mondo mi jopiny ong'e kuonde ma pesa gi nyalo bedo ni tiyo e yo moko winjore. To sana county assemblies be nyaka konywa nikech ok unyal bedo nuketo pesa ma en blanket unless ni en a very structured plan ma county executive oketo go gima gidwa timo gi pesa ni. Ka giketo pesa ma excess ni gidhi ndiko ji, ondik ji. To kena pesa moro moket kanyo ma en excess, kawo pesa moro ma excess which cannot easily be accounted for, gikawo pesa ni giduoke development mondo mi jopiny oyud dongruok. Erokamano ahinya. E counties mamedo ji e system mopogore ntiere mano mar IPPD ma osebedo kanyo ka itiyo godo kaka lony manyasani e wechegi mag chulo osara. CPA Ogutu, lernwa ni jogo mada donjo kata jogo mantiere counties wano ka counties moko ntiere piny kuom ranyisi kwan wacho ni county ma Siaya ni kanyo kod $150,000 kod 2 ma osechul kacha e yorego mag omenda aching' mano kwarango kacha wechego mag manual payroll. Ka irango county ma Migori ma e counties waduto ma Kaluo, Migori ero ema ntiere gi kwan mapiny ahinya mag omenda go ma osebed kacha ka ichulo kokalo wechegi mag manual ka gintiere kanyo kod $20.4. Tiende nang'o? En ang'o manyalo bedo ni Migori timo mopogore gi Homa Bay koso kwan mag jotije mantiere piny counties gi koso nyalo pim gi yo machal nade? Gin kwan jotije mondiki koso luore gi chenro moket makare gi kaka iluwo chenro moketi? Erokamano ahinya Kileo. An kang'iyo matut aneno ka Migori County notemo mondo mi ochul employees gi under what we call IPPD. Manyiso ni ne gitemo kabisa mondo mi issues moko mag chudo machengi obed maonge. Gine mane gi chulo matin 20.4 million. To be king'iyo matut similar period ibiro yudo ni Migori County pesa mag chulo godo jotich higa ne king'iyo gi higa financial year mokalo ibiro yudo ni financial year ne gichulo around 508 million. To higa mokalo similar period the first quarter ma 2022-2023 ne gichulo 767 million. Manyiso ni internally nenore ni gise bedo ka gitimo audits magi giyudo ni adieri
nitiere migao kata pesa moningo mano iketo payroll ma ok tiyo madhokare. Manyiso ni king'iyogi tiyudo ka giduoko nengo mar pesa mag chudo mag employees with around 186 million. Manyiso ni mago jok mosebedo ka ng'iyore kendgi kendo gikawo step maginyalo improve go their own structure, internal audit. Apani negi kelo jowa moko mane konyogi in terms of payroll audit. Omiyo ka nitie pesa mane obedo kalal e payroll, iyudo ka similar period gisebedo ka gitimore nade ka giduoko piny. King'iyo kaunti ma Homa Bay tiyudo ka kaunti ma Homa Bay similar period ma last year to negi chulo 576 million, sani gichulo million 888. Manyiso ni en pesa gi ok oduok chien, pesa gi omedore. Mae gimomiyo kelo weaknesses payroll system. Mondo mi within a quarter, mondo mi pesa umar payroll medre gi million 312, mago are areas mag gap monego bedni jopiny ng'iyo. To king'iyo other counties machalo kaka Siaya bende iyudo ka higa mokalo similar period ne gichulo salary mar 646 million, to higa ni similar period gichulo 470. Manyiso ni nyaka jo Siaya bose ng'iyore in terms of how ginyalo duoko pesa ma ok nyalo bedo ni tiyo maber in terms of payroll gi 175 million. County wa ma Kisumu be aneno ka nigi gima chalo mar Homa Bay ni gima ne gitemo timo en mane joga gi kata obedo ni msach gi omedore, to thoth jok mane gindiko gi thoro keto gi AIPPD. Manyiso ni king'iyo last year similar period county ma Kisumu notiyo gi 1.03 billion e payment mag salary, to sani gitiyo gi 1.3 billion. Manyiso ni adani make gi kanyo kwa duogo ilerno matutu kotenore kod gigo matimore counties wa CPA Evans Ogutu ni midhiero ni kodonjo to donjo no yo machala kaka wanyalo gole e kindwa mondo chul jowa e yo moro makare. Mana ngituri kod sane achiel kachiel dakika romo 50 tok sa 3 ma okinyi makoro nyakoro mojo watu wake weche gi mago Osara michule counties to wacho ni tiyo kanyo koda omenda ching kata mago mwacho ni mago mar manual payroll. Sirkal dwaro ni mondo mi ochudi ka ikalo e lony manyasani mano ka gintiere kanyo e wechego mag IPPD, mano lony manyasani marango kaka itayo wechego mag chudo e counties mopogore opogore. Gisani nyakura moge jwang cheno mar mbakoro modon mar dakika 10 kende to wachako kidieny machielo to en kidieny mabende wa tudre kod jofwambo wa wuok e kor gwenge ma opogore opogore. To sani okadhi e kor gweng, adadhi e boma ma Kisumu, atuda achiel kachiel kod jafwambo wadwa Millicent Adhiambo. Okono ne matimore county ma Kisumu ng'anyo mar kwedo tend city manager mano Abala Wanga. Nyaka sani chenro mage mantiere kar kanyo. Millicent Adhiambo ami thuolo mono kore lerno nyakoro moge jwang kama romo makamano ka achiel kod aka weche mang'anyo bendo chope county ma Kisumu. Erokamano Cleophas, achiel kachiel kwa oke county ma Kisumu kaendi kuma bende ng'anyo mar kwedo tend Abala Wanga ne onindo mano winjo beno timre kawuono. Kata kamano kanikalo e chuny boma ma Kisumu ninyalo neno kanitiere mach monosemoki kuonde mopogore opogore. To gi sechegi kiwan kod moko kuom jotelo mag kuonde loko ohala mopogore e county ni kata e chuny boma ma Kisumu ma wan go kaendi ma wadwani wawinj pachgi ka gin to giwuok oko ka giwacho ni winjruok nosebedo kendo gikwedo okang' mamalo ng'anyo makamano ok gin jogo ma obago ng'anyo no ero. Wadwani wawinj kowuok kuom mondo gilerwa ni to en ang'owa madhi nyime to adier ni kanye tang'o mowinjo bed ni otim mondo mi kwe e kind johala kod tend Abala Wanga ma bende ng'iyo kaka chenro mag boma ma Kisumu owinjo bed ni bedo e yor dongruok, owinjo bed ni dhi mondo giduto gita boma e yo mokwe. Abro chako kodi machiegni mondo ilernwa kaka nilero cha weche kaka nobedo mana chenro mowinjo bed ni timo kod gima owinjo bed ni johala timo. King'iyo kameri chagi nyingi gi gima yu. Erokamano ahinya, an Councillor Robert Otuge, an achiel kuom councillors mogik manotiye Kisumu City Council. Kane wan City Council ne wabedo gi chenro manobedo guided gi donors kane wadwaro kony kuomgi ni mondo gimiwa kony nyaka nopang Kisumu e yo makare. Ne wawuotho e bombe moko manosepangi kaka Nairobi,
wang'iyo concept ma Mudhuru, nwadhi Mombasa, wang'iyo concept ma Mariakani, nwadhi Eldoret, nwadhi nyaka Rwanda, Kigali. Mano nwango ni chenro mondo bed kare, nitie kaka nyaka wayar town. Kiyaro town to nitie gima guide ji mondo bi chuny town mane impulse purchase. Kind bengi gi kama ji lore mtoka. So nakoro nyaka wayar bus parks. Moro wateri Otonglo, moro wateri Nyamasaria, moro wateri Mamboleo. So magi ne wacho ni koro nyaka johala wuogi iye kaka dok chien kocha. Chirni be nyaka ne med ger. Kuonde mane thuolo nyan wangre mondo johala obedi chirni go, koro miyo ok mi ji bed ma odhogore e town. Machielo kendo wayudo ni traffic conflict bende nyaka pangi. Mtokni gi tuk ga piko gi jotielo ok nyal riwore kamoro achiel ma ngima bed makare. To be jok nyal bed lor kamoro amora to mtoka kamoro amora nyaka ji bed kama pangi. Koro magi chenro manwa pango to kwatiyo kapok nwa wabed e kinde 2008 ga 2013. Koro magi odhi mbele ndalo Ranguma, ochako odhi mbele ndalo Professor Nyong'o. Kwana ng'one ma gima kelo conflict e kind jomoko man gi personal interest. Gima chelo mono wango ni ji mang'eny kata man ge council ne bedo ng'ama in councilor kinde jaki bedo gi plot kamoro ko in landlord. So landlords resist kidwa ke lokruok kech koro kodhi bedo landlord kendo. Chenro mar city wacho dwaro jo ohala monego mi kuonde mag timo ohala to ok ng'ato biro landlord kama jo ohala bete. Koro magi dwa kwayo ji duto ma johera mag city ma Kisumo kaka an ni wawiuru koko kendo kwa bedo jomoko madoko gik moko ne kare. Gima chelo mochak wayudo machandro ka ni jo gogo ma jo siasa mag jo UDA bodonje wachwa machendo Kisumo kane. Gikete pesa kendo gidagi nyiew ji mondo kel tungni Kisumo mondo ne kara elo kudhi maber. Koro mabe wakwedo kendo wakwedo ni jogo ma okawo pesa ka UDA mobiro ketho go sirikal mara ile bo Professor Peter Nyang' Nyong'o wabiro wugo ka jo ODM mondo waketi kama ne ogibedie. Pero kama na nya machiegni abro biro iri nikech lendo ne yango ni jo Nyamlori jo Garissa koro ka jakom mar Nyamlori in kaendi kendi chungani weche ma ng'anyo ni nyalo wacho. Ero kamano. Gima dwa wacho en ni nyinga mokwongo iluongo ni Morrison nono. Gima dwa wacho en ni incitement manono kuom johala jok mok timo ohala owe bede. Adwa kwayo ni johala ochik itgi kendo chik itgi ne authority kendo ne telo mantiere. Kachiwo example gi Nyamlori. Nyamlori nwabedo consultation gi the city management from the beginning. Bo miwa spaces Uhuru Business Park. Bo pogwa spaces go. Bo ng'ato ka ng'ato no mi space ne. Bang'e jomoko biro bo incite jowa ni mondo dhi e court ni giwe spaces manomigigo. Ne gidhi e court. Court nyose yalo. Bo dismiss case gino. Bo wacho ni gino miyo gi 60 days mondo gidhi gi kuma nomigi mondo gi usie. City manager bende ochako loso gi jo Nyamlori. Bo nyiso Nyamlori dhure spaces manomiu. Omiyo ng'ama wuok no biro ne incite johala to gin to gin johala. Owerego kendo wakwedo wachno kabisa. Johala obed gi kwe owuog odhi e designated places momegi magi mag timo ohala man gi facilities manyalo konyo gi kanyo kaka pi kaka stima gi gimoro amora and security. Mano e gima nyalo wacho. Anan nyaramba mana kaka nase wacho cha. Anan jakom Kibuye chiro maduong' Eastern Central Africa. Gima nyalo wacho ni cartels to podo timati mangono ne Kisumo nikech wadwaro kwe Kisumo. Kisumo wasebedo gi kwe kendo walok environment makwinitie. To king'iyo ng'anyo ma kawuono king'iye mos kate park kacha cha sani ni riembogi. Anakalo kanya yudo mana ka goons gi chokora mantiere kacha. Johala onge. Gini en interest mag cartels madwaro stalls to gi landlords. Diere mane dwa los Kibuye jogi no wacho ni Raila Amolo Odinga dhi mayo wachich Kibuye. Kendo ne giwacho ni daro ji ok nwaduoge chiro. Sani nye waduoge chiro kendo chiro duonge ka 13. Mano di makates no kwalo modonge ka 6. Chaka kwayo gini ne giwacho kendo sani giketho nying baba ni baba oseka ofafa. Ofafa en gir joluo ken gir baba. Chiro Kibuye en chiro Kibuye. Anakwayo mana cartels gi landlords. Miwauru kwe Kibuye, wadwaro kwe. To ng'anyo to johala onge ng'anyo. Mobet mbele kagi magi leaders magi chirni. Tadwa chako wacho wach moro achiel. Ng'ato nyoche ni e studio. Ka wacho ni ene motelo ne johala Kisumo. Wadwa ni golwa clip kama no yierie titelo ne chiro mane. Ko sitelo ne chiro mane polo. Ka chiro mane Kisumu sito to leaders enika. To ka ingi leaders ni moko mane yiero. E polo kuro to mani telo ne jie polo to ke Kisumu City. Ero kamano kendo an Mildred Atieno Mondi
An chia lady mar Chichwa Market. Kawuono achung' ka kwedo ng'anyo matimore kawuono. Akwede kawacho ni onge ja ohala moro amora mantiere ng'anyono. Nikech king'iyo ka malong'o to jotend johala te nika. Ka jotend ohala te nika nyiso ni johala ni e tokgi ka kwedo weche mag ng'anyo matimore kawuono. Kawacho ni joma ng'anyogo gin mana cartels manigi gidwa ni kiketh kwe mar ja ohala. To gin gi ute kamoro amora Kisumo ka. Maging'e ni ka giketho Kibuye to chako ringo dhi Uhuru. Koketho Uhuru to chako ringo biro Chichwa. Koro waseng'eu kendo wawuok nu oko. Ok wabi yie mondo umawa kwe Kisumo ka. To akwayou ne joma ng'anyo, chik kosewuok to chik nyaka lu. Kokilu chik to kare in gi wachni moro. To wach midwarono idhi yude ndara kumidhieno. Erokamano. Erokamano. An Jack Nyambega. An achiel kuom jotelo ma Jubilee. Ta wacho kama. Meetings te ma jogi osetimo onge jok ma giluongo. Sama walose kani gidonjo Jubilee Market, gichuno ji githuon. Donga gin gi numbers. Why going to Jubilee mondo mi gigol ji githuon ok tergi mandamano? Mine manyo pesa matero go nyithindo school. Waonge gi sida gi CM. Kata dichiel. Nikech wan watimo ohala. Wan ok wan jogo. Ma en yudo ka en mare no oyudo pesa moko taxed. Omiyo akwayo ni wabeduru gi kwe. To wabeduru gi dialogue. Gimoro amora mitimo. Wan nyocha wan gi ji 11 manyocha ogede ewi parking. Manonego mar jo Jubilee. Nyocha watimo buche ding'wen gi CM. Manyocha gigolo gigi kendgi. Koro sani wamanyo mana kamoro ma mondo wasogie jowagi be mondo yud kamoro bedie. Tok moro ma idwa chun ga thuon. Muko no chak 2017 ka Mr. Bala ne onge. So yawa jaratiro mar oganda ne kanye ndalo mani muko ji 2017. 2018 ni muko jaratiro mar wale ne kanye koso makata ne ok ji mani muko ka. 2020 gini dhiga nyime to dhiga mos step by step. To jamuko jaratiro mar oganda ni koso bin nyomuke kamoro to kanyo muke kamoro makelo gini. An mane wachna ma an go. Iluonga ni Jabungo Oya. An achiel kuom jo business manie town ka. Tadwa wachonu ni gimoro ma Bala timo kaka Bala en gimo bedo approved cabinet ma inyong'o. Gimo osebedo approved cabinet nyaka Abala wanga implemente katiero katokiero. Jo nyamlo inodhi e court ni gima itimo ne garach negi. Court no emo wacho negi omiyo 60 days negi dar. Omiyo they have to go. Taika paga uchiel ko yudi kanyo ko is up to them. Mogik tawacho niya. Awacho na udi ogada. Na nkech lungo nyinga to ema be ka ong'eyo gimotimo. Nitich motiyo no ochule. Kendo ochule gi jo UDA. Mondo okefsi kandi nyong'o mondo nyong'o kikwe legacy mare kaka professor. Ineno ka nyong'o keto Kisumo beduro. Mano jo UDA ok dwar. Gidwar ni jo UDA nyaka fila kamoro amora. Mogik tawacho ni minister achiel mag nyong'o mag Abala e wachni or resign e cabinet ma nyong'o. Next week awule. Next week on Wednesday awulo cabinet no. Erukamano. Mana kamano Cleophas magoe moko kuom weche madhi nyime kaendi kotenore kamine no niendi mag jotelo mag chirni mopogore opogore mayudore e kaunti ma Kisumu kata chuny boma kane kamoting'o Chichwa, Nyamlori, Jubilee, Kibuye kind mamoko. Ineno ka giwuok ka giwacho ni johala ni bangi magin ng'anyo mano olandi ni timore kawuono ni ok gisir e yo moro amora. Gie thuolo niendi pod waketo wang'o wang'iane ni to weche ng'anyo gi pod gidhi nyime koso kaka jotelo seloso niendi ok gidhi timore. Kamano magi weche mapod wamedo luwo odiochieng' ma kawuono kendo ka ang'o chopo e seche mag migago kage kacha. Ang'ichwero kod oimore ang' nwakel nugi kod kuku gi duto. Cleophas an kuomi mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go Demba Koromo.
Milicent Adhiambo erokamano ahinya. Bako to akeyo makaro winjo duol mopogore opogore kanyo, Nyaramba gi joge jotelo duto mane timo ohala e kaunti ma Kisumu. Med luwo mathoth jogo moluong nyingi kanyo bende yude duongi wawinjgie. Gimbe giduoka ne penjo mantiere kar ka kotenore kod ng'anyo ni ginto gitimogi e yo machalo na. To ang'o miyo gikwedo tend Abalawanga? Nyakore moge jwang' mano Milicent Adhiambo ne ntiere kaunti ma Kisumu omedo luwo na wechego e yo makare. To gisani nakone ntiere gi wendo to twak pod bro dhi nyime. Sani en saa 4 osekalo dakika 3 seche mag Afrika ma ugweleno maka mabiro ne achiel kachiel kawuok e boma ma Nairobi. Wakawiwa mokwongo ka waduogo wadhi nyime kod chenro. Kik idhi mabor. Tinda dikoma na bango tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Hey, mbaya. Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata analipa barabara. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoma. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Oi! Obiro! Oyoro! Omuomo! Obiro! Iteko maduo! Omuomo! Iteko maduo! Sibwa! Mondo miyudu wer Maria ungeyo kaka sikiza tonari ni *811*343#. Nyemba longo ni Ramogi TV en ot madiowe duto te. Oi! Naitwa Leonard Mwendoa, natoka Makweni. Kwanza ilikuwa missed call na nikaona nimetumiwa message, nikapiga tena. Nikaongea naye nikaona ni ukweli. Nitalibia mtoto wangu ako shule Karo. Amalize. Kila mtu abahatishe bahati yake. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chagua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Ai.
not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo nu ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu uso gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo unalos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Umbija jandingo panga jo nyakach dendo Umbija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bari. Dakika osekalo 8 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono wadhi nyime kod twak nyakora Ramogi jwang' ten mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar mbaka romo kama medo ng'eyo kendo hulo ni gigo mopogore opogore kwa goyo mbaka ni kodi kachiel koda ka chwalo twak ma kamae e counties e gwenge mopogore opogore mondo mabeda ne kod ng'eyo ka winjo duol mopogore opogore mago ka wantiere chenro mar mbaka romo. Erokamano kuom ote bende ma imedo mana oronwa ka achiel ang'eni daka ote achiel kende mantiere kar ka to bang'e odhi ane warang'a ne gima timore kaunti ma Homa Bay kama Ali Beach bende ikore kanyo mar miyo wane chal mar wach e kaunti ma Homa Bay odiochieng'ni ma kawuono gi weche manyien ma bende oluwo kawuok e kaunti ma Homa Bay. Oyudo ne ote mago ma oa SMS kod mago bende ma e Facebook wakawa ote achiel ni kende kato bang'e wawinja ne chal mar wach na dieri en kanye upoge deriyo. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni wach Osara ma county tek tweta. Osara deko dweche modhuro jotij county inyore moko kuomgi oseolo matinde ituonogi depression osedonjo kendo kata nyuola tinde kwedogi nikech kwecho maseche te. Mano ote mare kodhi mbele wacho ni penj na wendo ni en ang'o ma dhi nyime counties mekwa nikech osuru to igolo to gipango timo nang'o mondo mi gikony county. Awinjo twakano moja. Erokamano ahinya. Mano Ruth Nyathi Ochieng'. Penjo mantiere kar kae mangima ahinya mang'eni ang' idwokane bang'e ang' wadhi nyime kod twaka mantie kar kae. CPA Evans Ogutu machiegni kendo tielo mar ariyo kendo tielo mogik mar chenro mar mbaka romo ka wantiere kar ka. Iwinjo ote mowuok kuom Ruth Nyathi Ochieng' gigo matimore county gadiera mar wach mantiere piny kanyo. En ang'o matimore penjo ne maduong' mantie kanyo. Erokamano ahinya Cleo, en adieri ni counties to osebedo gi ng'ikruok koni gi kocha kendo awinjo ka Ruth yuago ni kata Osara ok jotich yudi. To report mar control of budget wacho otherwise. Wacho ni pesa ma gisebedo ka gigolo mar Osara gisegolo pesa mang'eny kabisa. Omiyo kik wabed ni wanyalo bedo ni National Treasury osegolo pesa ma control of budget wa approve to pod ok ochulo jotich pesa gi mag Osara. Omiyo mano ok gima dang' bed maber ka report to wuok ni pesa to nosewuok to japiny to pok oneno Osara no. Onego bed ni obedo timely. Aneno kaka county ma Homa Bay owinjore gi bank mar KCB kendo aneno ka ni KCB miyo jotich Osara wang' sa to charge 0.5% to gi excess duty mar 20% mondo mi jotich oyud Osara wang' sa. Kata sama ne Nyakango golo report ni nowacho ni overdraft mag jo Homa Bay pod en $404,000. Mano pesa mane gisekawo ni gichulo godo Osara for the first quarter. Omiyo weche mag Osara ok nyalo bedo ni waywak ni Osara nitie mikawo mang'eny mamok ichulo aching' to ng'at matiye county timinjo ka pod oro ote ni ok oyud pesa ne. Mano dang' bed kuo mar wang' teko. Ok inyalo golo pesa mi gole report alafu at the end of it japiny ma onego bed ni yudo pesa no to pok oyude. Mar adek king'iyo Cleo, revenue king'iyo pesa ma county choko vis-a-vis gi pesa ma gichulo Osara manyiso ni kade onge konyruok
aching mwayudo under equitable share from National Treasury kata Exchequer de county magwagi gichalo nyithindo ma pod ok nyal dak kendgi kabisa. Chutho temo neno ka kata bed mane gin gi migawo mar keto mechanism mag medo pesa own source revenue kata facility improvement financing moko ma gichoko kuom jothieth osiptende wagi pesa to gimedo choko kaka uma bei naneno kotimo maber e choko then money to what end nikech ok inyal choke mang'eny to Osara kende ema osegike ng'uti kendo dei omiyo counties magwagi onego bed ni the budget analyst magi kata the people responsible for economic planning magi bedo gi governors gi piny to advice gi to ging'iyo priorities kaka pesa japiny nyalo bedo ni tiyo e yo ma kare. Ok inyal bedo e county ma iyudo ka pesa mang'eny kabisa or the even beyond the recommended ceiling. The recommended ceiling mar county ni ok onego kal 35% in your total budget kiketo pesa na Osara. Iyudo ka county wa machalo kaka Homa Bay to gino nosekalo mochopo 46%. Manyiso ni the priority in terms of optimal staff structure poko bedo to kata bedi ni gini ne transition nikech ing'eni county nyalo dhi tiyudo ka governor manokalo ondiko ji turi to imbe ne in gi joge ni mokonyi migombo ni mondo mi ndiki koro mondo mi yud nafas bedo matek. Koro wachalo mana jok maluwo tich ni kata ka ng'ane ni ka ok anyal riembe tachaka med ng'ate wiye mondo mi at least embo yude msara. Ma ema thiro dongruok mar county government. Ok inyal bedo yoke. In fact, in most of the first time governors gin gi challenges aelago to da tem jiwo gini they bite the bullet. Kopo ni ng'ato ne tiyo maber onego we tich. Kopo ni ne nitiere jok mano sing gi tich ginyalo kata konyo county migawo mopogore opogore kata meg ohala. Ok ochuno ni ji te nyaka ndiki. Nikech report ni nyiso ni county wagi sana ma Homa Bay to Osara di nyo kabisa nikech pesa te magi yudo from Exchequer to gi magi choko domestic revenue to magi choko e osiptende ok nyalo romo kata chulo jotich kende. Erokamano ahinya. Japiny kata janeno penjo okinyi ma kawuono CPA ni en tudruok mane mantiere kind osuru ma ichoko kod omenda ma itiyo godo e counties nikech iwacho ni osuru ichoko to omenda gi bende leo. Nitiere mago ma iwacho ni county ma be kuom ranyisi ne ochako chenro mag chulo mag choko osuru mago ka okalo e lony manyasani kata mano kokalo e mbui kaachiel koda ka namba maniketo kacha ma ichoko e chiro mopogore opogore. Chenro ma kamano chakre bende county ma Kisumu mano yawa yanga juma mokalo. Chenro gi duto ka irango mag choko osuru to ng'ato penjo ni Osara gi gidhi kanye kata ng'omo ichulogi mana kokalo e yor aching'. Pogruok kata kaka gitudore weche mag choko osuru gi magi bende kaka itiyo kodgi e county nyalo bedo ni gidonjre kanyo. Erokamano ahinya leo king'iyo kaka counties wagi osebedo ka choko osuru michoke county inyalo wachi ni poge diriyo. Mokwongo nitie gimiluongo ni on source revenue. Magi osuru michoke bus park, magi osuru moko michoke chirni, magi monda swekra, mago gi other sources ma county ka county nyalo bedo godo depending kaka gin gi economic revenue streams magi. To mar ariyo ichoko osuru e facility improvement financing. Ing'eni chik nogol gi health nokadh ni every Kenyan en gi ratiro mar yudo quality health. Manyiso ni konego bed gi in gi quality health onego bed ni at least nitiere osuru moro matin michoke osiptende wa. Kidhi osiptal tibiro yud ni kia registration siling 20 gi makamagi. Iyudo ka county ma Homa Bay osedhi maber nikech apani gi setimo automation kendo pesa gi mar facility improvement financing ni malo kabisa molo county mamoko gi. To ma Kisumu ema ologi nikech Kisumu pok machalo Situ korendo mare ni malo kabisa. To chutho en niya kopo ni osechoko omenda gitimo gi nade itero gi county revenue fund
to mondo mi authorize mondo mi oti kodgi to nyaka mana control of budget ema nyaka kendo authorize approval. E gimomiyo seche moko be Cleo anyalo chayo gweno tichayo gwam. Ere kaka control of budget to nyalo yie ni gimoro amora mobire mbele gin gichwe kok gino golo to gimbe gin gi chik momigi e katiba mondo mi ging'i ratiro ni pesa gitiyo e yo maber. Omiyo pesa ma counties osebedo ka choko en pesa matin ma kata osachgi kendo osach jotich kendo ok onyal chulo. King'iyo kata kaka gigine nikech adieri king'iyo compensation mar employees e Migori gidwaro executive kende dwaro $3 billion, assembly dwaro $1,400,000, Siaya $1 billion, assembly $1,373,000, Homa Bay $1,400,000, assembly dwaro $1,465,000, Kisumo $1 billion, assembly dwaro $1,369,000. Manyiso ni pesa ma kende mar Osara kata ni juogo mana ji te ok nyal konyo. Manyiso ni nyaka pesa duto mochoki gi kochakore gi ma sirikal mamalo omiyogi ema nyalo konyogi kata chulo osara to gi development. Emomiyo nwawacho ni as per Public Finance Management Regulation of 2015 oningo counties ong'e ni what is optimal. Kikikawo pesa duto miyudo ni chulo go osara, kikikawo pesa duto mitiyogo ni idhige wuodhe. Adieri kineno adieri gik matimore counties gi ok ber. Iyudo ka county moro wuoth kaka county wa ma Migori ka oketa wuoth mbele, wuoth akene ji dhi wuotho dhi kani. Iyudo ma domestic travel seche moko en $890 gi wiye. Sani no seche gi 80 gi wiye. Manyiso ni uchoko pesa ni ji dhi wuoth domestic travel. Wawuotho wadhi kanye onego wa divert funds go mondo mi okony jopiny. CPA Ogutu mano thuolo makare ma wakawo mar koro wadhi ane kaunti ma Migori. Jojo manie kaunti ma Migori en twak masani mabendo owinjane ni jo Migori to koro wacho nade kotenore kod weche mag chulo osara kokalo e lai miwacho ni en lai manyachon ma bende sirkal kata piny katiba ma pacho kae ok opuodho. Jojuma oyawre Migori cheyo machal nade ne bag na twak okinyi makawuono kotenore kod twak madhi nyime e studio kaka bende. Erokamano Cleophas, Migori wachiewo makare kabendo kinyi makawuono wadwa ni mondo bende koro wayud paro to ahinya adieri ka otende kod nonro kata mana report manogol kod duolno mabende ochung'ne ng'iyo kaka budget koro iketo ma nyosi golo report mare mayango ni counties e first quarter jotiyo kod omenda maromo $3 billion e chulo osara. Kabende penj maduong' bende koro osepenji en yo mabende koro ichulogo osara gi. King'iyo chik dwaro ni onego bende itiyo kod yono modern kaka integrated personnel and payroll data. Be en yo mabende itiyo kod counties. Okinyi makawuono nitiere kod apisa mochung' wechego mag chulo osara kata payroll officer. Mwadeng'e to report machal koda mae bonyiso ni mae gima timore county kaka county ma Migori. Tang'o ma gisiketo kaka county ma Migori maneno ne jomichulo osara gin jogo mondiki, gin jogo man gi payroll number mok gin jotijego mag bandia. Kabeda ni miya thuolo mar ng'iyo mokwongo ni to e kind counties motiyo gomenda mathoth gi Migori be wan ka koso wan wuon watiyo kod yo mowinjore mar chulo osara ne jotije county ma Migori. Adwa ni kichwori kama chiegni kikwongo iyangonwa nyingi mokwongo ni iluongi ne ng'ati department mane? Iluonga ni Franklin Onyango, payroll manager Migori County Government. Ni waneno report ma ogol mayango ni e first quarter manyorumo ni ngiso ni counties nyotiyo kod omenda mathoth maromo $3 billion e chulo osara. County ma Migori wanyalo bedi counties gi nwatiyo go omenda maromo nade chulo osara to wan gi tich maromo nade? Migori, we have 3,281 staff who are all permanent and pensionable, and all of them, those staff are paid through the IPPD. Onge Migori County, we don't get any staff mutual outside the IPPD system, moved approved by the national government. So all our staff were do through IPPD. We don't do anything called voucher payment. Wan gi jotije ma iluone ko jolo. Omogo kuom gi okondi kod county. Sami wacho ni uchulo gi lai ma chiko yango. Duji ma ko jolo gi bena di ne gimbe gi through line ni koso mai kumo wanyo omenda mag jopiny lale. Migori, as far as we are concerned, Migori County Government, all our staff, Mawachulo, IPPD, are duly appointed by the County Public Service Board. Any other person purporting to be paid outside.
ngata michulo maonge IPPD mano it's Migori County we don't have such kind of staff. All our staff have personal files, they have personal numbers kendo gin ichulo gi IPPD. The budget pesa michulo gi near budget, it is approved and it is requested every month on a timely basis. Kila rogi dhuluo ma ok report mokwongo kwang'io report manogol kod duolni bende higa mar dwe moro chiko higa mokalo noyango ni counties paro 42 notiyo kod omenda maromo atamalo 40 mar budget margi e chulo osara. To chik wacho mar County Finance Management Act 2015 wacho ni ok onego wati gi matin mang'eny atamalo 35. Ang'o momiyo un achiel kuom counties manot okalo percentage ni ang'o matimo? Mana pani report no is not up to date. I think as far as numbers wasani are looking from the payroll side, we are within the threshold of the 35% personnel emolument to salaries and to operations, and we are getting better. I think the more as time advances, our payroll, we are having attritions and we are not having any replacement. So our numbers are now, our percentages are with the right threshold. Iwak musebedo kacha ni wasebedo nyaka gi ghost workers mechulo. Kwaseng'ole pode machien mokalo kata county migo nitiere jotije mabandia mag nyawawa. En ang'o mwaket nikech wach ni magi samoro kuma miyo omenda michulo osara dhi malo. Wan kaka county ang'o mwasetiyo mar kedo kod jotije mag nyawawa? Migori County, His Excellency Governor Ochilo Ayako took the reign of this governorship. The first thing, not team payroll audit, more team proper cleanup, Sani Migori, all staff, ichulo ge PPD. Our payroll is one of the cleanest in the country. Onge ngamachula outside the payroll katangata chiel. And we are looking forward to even with time making our payroll cleaner and better. And all our staff are now being paid on a timely basis, and even the control of budget has no issue with our requisitions for salaries. Kawei kila rogi dholuo iwacho ni government manyien kadonjo to biro gi joge modwa ni nyaka ndike tich. Samoro jogi biro iwacho ne manie medo pay bill the bill wage bill maro bedo malo. Ere ang'o muketo kaka department mar ng'iyo ni jok ma ikelogi okelgi kaluwore kod chik mok ni kelgi nikech government matiyono? His Excellency Ochilo Ayako went to Kasamano donjo bedo governor. Recruitment not him for his office, not him as per the guidelines SRC, not him as per the guidelines ECC, and he only went for staff mano bid approved for his office. Onge any other person mano biro godon cage. The governor embraced staff mano yudo tete more make sure not your code in the positions they were appointed. No, he only replaced those ones machiko yene magin chief officers GCCs. All other officers ge advisors kende machiko yene. Beyond that onge ngata maserikali no chako biro godo, and he's working well with all the staff. Erokamano kuom ler machal koda mano kinyalo winjo mana pisa ma ochung' ne wechego mag chudo mar osara kata payroll manager. Kabendo lero ni e county ma Migori gino wuon gisebedo ka gitiyo kod lony no machiko puodho ma idendo kaka integrated personnel and payment and payroll data ma bende chik dwaro ni mondo koro gitigo kiwacho ni bedo ni mokum sebedo ka koro chiwo omenda maching kokalo kuom lai manyasani ni emoseme mokum counties koro tiyo kod omenda mathoth e chulo osara kata omenda jopiny mathoth lal kolero ni gin kaka county giseketo lai makare kendo jatich moro amora mendiko nyaka bed kod namba mare kendo nyaka gine ni koro ndike ka luwore kod chik mano ma jopiny koro kolal e county ma Migori. Jojo ma erokamano ahinya ibedo gi twak gi jalony e wechego mag payroll to ahinya bende oselero mano wuon omenda mantiere e county ma Migori kose en wuon chulo osara debed ni en wuon chulo osara kar kanyo e county ma Migori. Erokamano ahinya waduogo e studio kar ka mondo dhi nyime. Antiere gi wuod Migori bende e studio kar ka. Entiere e county ma Migori sani gene en Uriri. Adani okona iwinjo kaka payroll manager ma county ma Homa Bay bende oloso achiel kachiel kendo gik mosebedo kata kowacho gigo ma olose mano ka joju mane ni kod Migori kacha iwinjo kanyo wacho ni gin clean gitiyo kod IPPD bende nitiere county e pacho ka kaluwore gi nonro mari gi lony mari bende kaka jalony weche gi mag uchumi kachalo kod weche gi mag kwan matiyo kod IPPD full manyaka sano nyalo wacho ni oge weche gi mag chudo e lony manyachon. Erokamano ahinya Cleo, gima important manyaka wang'e ni report ka control of budget golo king'iyo report no owacho source of the data mare
To kondiko source piny kanyo report owacho ni source of that data en Migori County Treasury. Manyiso ni Migori County kata Homa Bay County kata Kisumu County ema miye data go. Nikech compilation mar expenditure kata riwo expenditure duto ma iluongo ni budget implementation report itimo at county level. Gima control of budget timo iluongo ni consolidate. En oriwo ripode gi duto obed kimoro achiel. Omiyo gima uwuok kik watamre gima uwuok kuomwa. Awinjo ka jalony e county ma Migori payroll manager wacho ni onge osara mochul aching'. To report ma gimiyo control of budget wacho ni osara ma gichul aching' en $20.4. County government nigi wings ariyo. Nigi county assembly to gi county executive. Mano makes a county. To seche moko dipo kuwuoyo mana maybe a county executive ni manual ni seche moko nuwuok e county assembly o county executive. But county level kane consolidate report to nondiko moor ne controller nikech source of that report en county level. Mano or ne controller 20.4 million ochul through manual. Manyiso no chule aching'. Oro wawacho gik moko wawachuru gik moko na jopiny gik ma wan mwatimo kendwa. Nikech de onge gik mwamiyo control of budget ok gol report kende. Enemy it is some of the public finance management regulations. Usually at the end of every quarter, who compile report uro ne control of budget ka kutiyo gi pesa, teno riwo gi kamoro achiel to publish gi. Omiyo mano nyalo bedo ni gima timore to chutho gi tem ng'iyore ni kopo ni at the executive level gisetemo keto ripode mabere ya IPPD. County Assembly boningo regulate as per section 74 of the County Government Act mondo mi pesa ma ichulo kik chul ji manual o chul ji IPPD. Mano wach manitiere. Counties mamoko kaka county ma Homa Bay onego bed ni gin gi shida ariyo. Mokwongo ogia to the regulation ma 2015 manyiso ni optimal staff structure. Omiyo county mar Homa Bay, the County Public Service Board Chair to gi governor onego bed gi chief officer finance margi to gi CEC member finance. Giwinjire kaka ginyalo duoko msara mar county up to the optimal ma 35%. Kik wandika ji wandiko ji basto moko gi wachulo gi through manual payroll system. Chutho Cleo report mwayango ni en report ma data county ka county manoro ne control of budget. Koro ken gimoro mwanyalo wacho ni control of budget ogolo kien. En kata kidhi mana penje obiro mana mira estimate pesa mose approve for withdrawal to compilation kata riwo kanyakla expenditure mano to tiji county. Okapar nikech report ma wan go ka an ka ng'iyo mana counties ge onego wang'i gi 47. An adwa ng'iyo mag pinje luo. Mag kaluo nasenyisi ni Kisumu nooro report ni 74 million ne ogichul aching'. Mano report moa e county government ma Kisumu. Mano gioro ne county magioro ne control of budget. Manyiso ni IPPD ok tigo 100%. Kamano. Aya. Homa Bay nooro report ni 240 million ne gichul aching'. Ma report moa kuom counties. Wawe ponde tipo mar control of budget gi waoro from counties. Migori nooro report ni 20.4 million gi chula aching'. Alafu CPA be nooro 52 million. Manyiso ni we are in the right track to pok wayudo gima nyalo miyo koro wabed totally compliant mondo mi wabed 100% the payroll is clean. The only thing madwa pinjura ni Cleo. County duage wadabedo ni wadwa ng'eyo aching' wadabedo adieri ni nitiere step mwakawo for cleanup. Nyocha county ma Migori aneno ka giduoko msara piny e first quarter by 186 million. En migawo mane gikawo ne pesa mane lal e payroll mar 186 million 710 magi publish ne jopiny ni ma irode man wayudo ka pesa ni ikwalo godo te wadhi yudo kaka wadine. To ere kaka migawo mane gikawo ma pesa ni odok e county ma Siaya be aneno kwa duoko msara piny by 175 million in the similar period. Ere migawo mane gikawo mondo mi ging'i godo mondo even these other counties can copy ni mae migawo man wasekawo
mondo mi pesa mane lal through payroll ni to waduok piny. To kata king'iye sani Cleo, wawacho aneno ka ja Migori wacho niya, they have the best payroll to gi cleanest, ma even the entire country nyalo benchmark kuomgi. King'iyo pesa ma gichulo kata kaka county executive, the first quarter gichulo 506,204,813. Pesa no di god ng'wen en about 2 billion. Manyiso ni nitiere pesa mokete budget kanyo 1 billion, ma is not accounted for. 1 billion gikete ni gidwa ndiko kode ji, koso nokete budget nang'o. Mage areas momiyo ng'ikruok yudore counties, emomiyo pesa nyalo bedo ni lal. Nikech adieri kopo ni quarter inyalo chulo mana million 500 ga 560, ng'eni salary is being set by SRC. Manyiso ni okibi wacho ni quarter machielo to salary dhi medre. Quarter machielo to salary. Koro kawa ni first quarter is the standard mar chulo Osara. Inyalo mana chulo up to 506 million a quarter. Quarter higa gin quarter ang'wen. Kigo pesa de ng'wen en 2 billion, ok en 3 billion. Ang'o miyo giketo 3 billion e budget gi ma salary. Erokamano. Penjo maduong' ahinya mage kuonde ma pesa nyalo bedo ni duogo keto lab. Kenda ng'oduogo mondo orang alode moko mapuntie kar kama nyalo bedo ni nitiere kendo nyalo ti kod yore mopogore opogore mondo mi odin gi ane kama gintiere kar kae. Mbako romo ka wago mbaka nyaka counties ale beach oyawre Homabay chweyo machal nade. Kodh El Nino nokelo midhiero mopogore opogore kendo kawuono wawinjo maling'ling ni nitiere pok mag chiemb kony ne jogo manokale midhiero machalo kamano. Nyaka sani ginyalo bedo ni chenro sechopo kanye. Miwane TWAK ka intiere kanyo e county ma Homabay. Ali. Cleophas en adier ni koth mag El Nino manochwe ga mokalo achiel kuom kuonde manokele pek mokalo e county ma Homabay kandi en sub county mana Chunya North ma kawuono wantie ni kendo king'iyo kuonde gwenge mopogore opogore ma Homabay kandi en sub county mar Chunya North ma kawuono wantie ni endi mana jopiny oyude pek mokalo kalore kod masira ma koth manochwe mapek manodaro famili mathoth kaachiel kod ketho mwandu mopogore opogore mag jopiny ka puothe ekas mathoth bende pi noketho e alwora mar Chunya North kaendi kalore kod kodhe mag El Nino mane e kor gwenge ma pacho kaendi. Okinyi ma kawuono Cleophas kaka nyalo neno wantiere e kar thieth kata Simbi dispensary mantiere ka chund bura mar Chunya North kaendi wabiro kalore kod migepe mopogore opogore kama oting'o migawo mar Safaricom Foundation, migawo mar Kenya Red Cross kod migepe mamoko ma obiro mar chiwo kony ne famili mathoth mokalo manoyudo hinyruok kalore kod masira manokel kod koth manochwe higa mokalo. Ka waketho sa Cleophas an kod moko kuom jodito mag riwruoge mopogore masani koro go tach Simbi Kugembo kaendi mar chopo ir famili manoyudo pek kalore kod kodhe mapek manochwe kendo kelo negi masira. I'll begin with you. Maybe we'll start by introducing yourself and tell us what the kind of programs you are undertaking today following the adverse effect of El Nino that displaced many families in Rachunya North region. Welcome. Thank you so much. My name is Karen Basie. I'm the Director of Sustainable Business, Social Impact and the Foundations at Safaricom. Today we are here with our partners, the Kenya Red Cross, who had reached out to us to help the community in Simbi area recover post the El Nino and the flash floods that wiped away their crops. So here we are with our partner Red Cross trying to support this community in this recovery phase. Yes. It is now 2 months since the advanced effect of El Nino. Somebody will ask, why are you coming today? Yet a number of families, many people were affected in late December, and you are coming toward the end of January. Why today? Yet there have been a lot of problems in this region during the El Nino rains. Maybe Red Cross can take that question start by introducing yourself. Okay. I'm Helen Cheruto, Regional Manager for Kenya Red Cross, West Kenya Region. This is a continuation of the services that we've been giving to the communities that were affected by the floods since last year, November. The communities here in Rachunya North, starting with Simbi, they were affected by the flash floods and they were displaced. We came in to support with the shelter NFIs and issues of hygiene and promotion at the community level, and they went back to their homes. And here we are today with Safaricom Foundation to support as part of the recovery with the food distribution. This one will assist even the children who are school going to be able to participate in their education without missing the education because maybe they lack food at home. Actually, one of the effects that happened during that flash floods, a lot of crops that were in the farms were covered and they were damaged by the flooding water.
and they were not able to have their normal harvest for December. And that's why we are here today. Yeah. As Red Cross, you've been very swift in acting during disaster, and this place has been receiving a lot of challenges during the heavy rains. What are the permanent solutions to the perennial floodings that have been affecting many residents of Rachunyo region? Okay, we've worked with this community, and I agree with you, they have always been affected by the floods. And we've had discussion and community engagement with them together with our leaders from CDF, the national government and the county government. And the long-term solution is having permanent dikes that actually can prevent the water, the backflow from the rivers to the community. Thank you very much. First, kapokati atiko wayadog na ire office mar MP makandi kaka chiel kuom jogo e komo telo ne jopiny kaende jopiny makara chonyo ka osebiro ka ywak higa ka higa ni chiemo momiyo gi ok okoromo en ang'o office mar MP makatimo maneno ni wacho ula masando jopiny gwenge mag Simbi ka gwenge ma wang' chieng gwenge ma Kubuya otiki mono jopiny mara chonyo kaende obed kadak e utegi kata mana ndalo makoth kata ndalo mag chieng ang'o office mar MP timo maneno ni ok mana sama masiro neno tikelo chiemo ma jopiny chamo ka to rumo to ka koth biro chako chando kendo daro gi miere. Mokwongo gi nyinga an Daniel Onyango, constituency manager. Kapok awuoyo, I appreciate Mheshimiwa Adipo Kuome, appreciate the intervention mar Red Cross. Kendo sani koro wakelo Safaricom Foundation en mor mare to gi mar jokarachuonyo ni wan gi joma biro konyowa e tijegi. Gima duong' ma jo constituency osetimo en timo capacity building ne joma odak e area ma koth osebedo ka chando ndalo ka ndalo. Mokwongo gima watimo, wan gi project mar Kimiro Luch ma jowa pok otiyogo e yo maber. Kech mago achiel kuom mamiyo pi baro gi oko. Koro gima watemo timo ni wang'iso ji mondo wabed food secure, mondo mi sama koro koth oketho cham mane ni e puodho kik bedi koro waonge gimoro. Mar ariyo watemo wuoyo, apart from dike nitie joma bende odhi odino ndara mar pi. Jogo be watemo wuoyo kodgi ni giyie pi okal mok gini gidhi gidino. Nikech iyudo ka ng'ato odhi odine ma ka pi obiro to koro pigno wuok gi thuon. Koro sama pi wuok gi thuon to ketho ne joma odong' man bang'e. To mapiyo be nitie gimachielo ma Mheshimiwa ne aj mondo watim. Kaka kama wantiere ni wan area mar Simbi Kogembo, wan gi pi ma piped water. Mheshimiwa Adipo Okuome nokelo pigni ndalo machon. Kata sani pigno tiyo. Wayie wachul pi, wayie mondo mi wakaw pi tap water e mwamodhi. Machielo sani wan gi project madhi nyime mar stima. Wayie mondo mi ka dipo ni pol dwa kalo dala ni kikikel koko. Kendo machielo en ma jakom CDF be dhi wacho. Koro sani kuneno ka jomoko luore watimo mapping onge ng'ama dhi we jokarachuonyo Mheshimiwa Adipo Kuome dwani dala ka dala obed gi stima. Adwani mondo wadoge studio jakom wabiro loso ge samo timo interview. An gi penjo achiel ne Red Cross kapok aduoki achiel ka achiel studio. You can tell us the number of beneficiaries today and which areas are you visiting today concerning this program? Okay, today we are visiting 4 places. That is Bala. We are here in Simbi Health Center, and we are going to visit also Kobuya and Osodo. Those are the areas that were affected, and we are targeting a total of 660 households here. But we are working with Safaricom in other 5 counties, whereby in total we could have covered 3,330 households in all these 5 counties. And my partner from Safaricom can mention the counties that we are working together, apart from Omabe. Briefly, as we finish. Yeah. So from here we have Makueni County, Marsabit, Garissa, and Meru. Last week we were in Nyandarua. So Nyandarua, we supported them last week because the rains are still continuing and it's cold, so we gave them blankets. But for food is Makueni, Marsabit, Meru, and Garissa. Thank you very much. Cleophas Oluoch mani winja chiel ka chiel kony mobiro ne jogo eko mana pio dare miechgi e gwenge mag Simbi kaendi wabiro luwo ka loso gi jopiny ka chiel kod tenanga makoni mondo giswa nena pek ma gisebedo ka gineno kalwe kod kodhe mosebedo ka daro gi higa ka higa e kinde ma kodhe ma pek chwe kod gwenge ma pacho kaendi ka kamano to biro duoka chiel ka chiel studio mondo dhi nyime kod twak modhi go nyime ka wato pod wabiro luwo wang'eni chenro ni biro chalo nade to jopiny ma osebedo ka pio dare miechgi to wacha ng'aw kalwe kod chenro ma kawuono kelegi kokalo kuom riwruok mar Safaricom Foundation kod
riwruok mar Red Cross kaachiel kod migepe mamoko mobiro mar siro jopiny ma osebedo kaneno pek mikelo ne kod koth mapek mosebedo chwe kor gwenge ma pacho kandi Cleophas. Agoniro kamana ahinya Lebich kuom bago na twake makare. Ageno ni gidhi chopo e gwenge ma Wahambla, koso gidong' mana Simbi, koso gibedo ka gisudo e gwenge mage e kinde ma wantiere sani. Mano Lebich ka entiere Kaunti ma Homa Bay. Winjo kanyo ichwalo chiemb kony ne jogo ma bende nokale midhiero mar koth El Nino, kama bende ne giyude midhiero ma opogore opogore. Waduoge twak ma sani warango wechego mag chudo mag Osara e counties. Kaka itimogi bende kaka wadhi nyime kod twak. Antiere kaka kod CPA Ogutu, mana kama nowe karkacha ntie kama chielo magine ang' wawuok ka waringo wadhi e county ma Mombasa e kinde mabiro, to sani ang' waduog mana e twak karkae. Kane iloso kendo kane aduoko penjo mane wuok kacha county ma Migori, penjo maduong' mantie karkane inyalo ti kod IPPD cha te ma ok ti gi manual cha, koso inyalo ti kod kumoro achiel. Rem mar tiyo kod IPPD dichiel kata e chenro duto mag chulo osara e counties ma pacho kae, en rem kaluwore kod lony mag jogo matiyo kode, koso en rem kuom jogo mandiko ji e tich, ma rem keto jogi e system madwarore mar IPPD, mano kaka ne sirkal dwaro mondo mi ochak ti kode dwe mar 10 tarik 1 higa mar 2022, mano kaluwore kod oboke mano ma sirkal kaachiel kod kadwaro mar apis jaga budget ma pacho kae. CPA. Erokamano ahinya Cleo, ing'e ni chutho kwa ng'eyo mana kaka nanyisi ni sirikal gi structure mare to gombo, nikech ineno ka sirikal nosekawo migawo ma ginyalo dino go rode ma ginyalo go make sure ni pesa ma sirikal ok otiyo e yore ma ok owinjore. One of the measures ma giketo ni gimoro amora mitimo, kata kidhi nyiewo chiemo, kidhi nyiewo ang'o, kidhi nyiewo fuel, to sirikal noketo system, kata kidwa timo development ne giketo system miluongo ni IFMIS, ne giketo Integrated Financial Management Information System. Ma konyo sirikal e migawo mar making sure ni gimoro amora mitimo bedo captured e database to bedo streamlined. To king'iyo areas mag chulo osara mag county kata mag national government, be sirikal no consolidate weche mag osara gi, nikech mondo mi gigi bedi ne nitiere ng'ikruok manobedo kapok gigi obedo introduced. Emomiyo yudo ka sirikal noketo migawo mar IPPD, Integrated Personnel Database madwarore, payroll database madwarore. Omiyo magi migawo ma sirikal kawo mondo mi gigeng'go weche manyalo bedo ni kelo mibadhi kuonde mag chudo, bed chudo mag supplier, obed chudo mag osara, obed chudo mag projects, gige obedo consolidated e system achiel. Koro en ang'o momiyo ng'ato inyalo mine thuolo moro matin mar chulo ng'ato msara chieng'. Seche moko ndiki ing'ama nyien, to ka ni ng'ama nyien to mondo mi odhi o request mondo database ni obed captured from Nairobi e IPPD system nyalo kawo muda moro, to konego bed ni okawo muda madwe achiel kalo kapok oketi ang'owa, kapok oketi e system. Omiyo an kang'eyo onge thuolo mane counties machulo e chudo manual gi nyalo wacho ni nitiere gimoro manyalo kelo ng'ikruok bedo mane seche moko ne in police to yieri MCA, oro PF, unique identified personal numbers mari ma pok obedo transferred kuma ne ae chatibire county. E gimomiyo seche go imiyo chudi e bocha, to at the end of it ka gicha bedo transferred ni to ina IPPD. Seche moko ne in japuonj tibedo kata MCA, manyiso ni igolo gige ni e TSC tikelo. Seche moko ne in national government tidhi e county. Magi ng'ikruok moko miluongo ni teething problems during transfer. To mano koro ok miwa migawo ni koro wayudo thuolo, koro mano wadawacho ni bas wayudo fuok kae mwadakalo godo. Momiyo tim gini e msara aching'. Omiyo msara michulo aching' mokale IPPD to ken gima ber, kendo wakwere ka kendo wakwere no ma onge luoro, kendo wanyiso members of county assembly kauru reports ma control of budget unon, nikech mane gima noyierune. Ing'eni MCA nokoyie nodhi opandara ni odhi okuny pi, en odhi owacho noyiere mano mi odhi o represent joka gigo ka gavana timo, to chutho
onego tim oversight. Koro oversight ni gikaw very seriously, momiyo report aila gi kowuok gine ma ginyalo konyo counties wagi. To achakase ahinya control of budget. Nikech seche migolo pesa, nikech county ok nyal chulo kata siling 5 mar osara ka control of budget ok approve. Seche ma control of budget approve manual kata pesa chingni, ok apar ni gitimo maber ahinya. Nonego bed ni girestrict kata ki approve mana dichiel. To next time tiwacho gi ni a month machielo ni to koro kadhi gini make sure ni jogi sekete IPPD 10. To ka un bende iparo mani nitiere gimoro an kang'iye malong'o, nitiere winjruok moro gi ng'ate controller ka a ma ka gisewinjore nikech pesa ni county ema dhi tiyogo, ng'ani koro tho sign mana gigi to golo ne ma counties gi pesa. Nikech kopo ni control of budget otamore ni gik mutimo gi en gima ok ber, to depo ni ok wachopo kama wachopeni. Koro onge gi authorize gimoro marach tiduogo ka gi consolidate ni un mane golonwa pesa ni, to koro kokwacho ni jogi ok otiyo gi gine yo makare. Koro controller nenore ni nitie ng'at moro magolo negi agola pesa niya gola. Koro mano ok gima ber. Mak parono gi kanyo waduogo ka mondo oyud wach mari mogik sani. Wadhi ane kaunti ma Mombasa. Joja oko nitiere kaunti ma Mombasa. Wawinjane kama gintiere kar kanyo ni en to mare biro e yo machal nade. Ng'eni onya bedo kanyo koparo chenro mopogore opogore kotenore kod wechegi mago mag chulo osara kod mathoth bende motenore kod chenro ma watwak e odiochiengni ma kawuono. Kata kamano e kaunti ma Mombasa nitiere $112 mano pesa mosechulo menda ching'. Akiane joja oko gino ma iluwo sani e kaunti ma Mombasa gin mag weche manyien mabende nitiere kar kanyo mabende iluwo odiochiengni nyalo bedo ni gin magi machiegni joja oko. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. To kawuono ni waluwo mana TWAK ma dhi nyime kaluwore gi wach chudo mag jotich e kaunti ma Mombasa, nikech yangore ni kwan atamalo mathoth mag omuom madonjo e tend kaunti ikoni dhi ne jotich, ka jopiny bende samoro ng'ur ni ok gine samoro dongruok malong'o mitimo e kaunti. Koro gin bende samoro gipenjore ni to en ang'o ma pesa michulo jotijegi timo ang'o, nikech gikoni ka ging'iyo moko kuom kor gwenge ok gine ka jotijegi tiyo tich mowinjore gi pesa michulogi, to chutho king'iyo tikoni kwan atamalo maduong' mar pesa bende dhi ne jotich. Koro adwa mana wuoye gi moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa, gimiane pachgi ni to chudo mikone pesa mikone chulo mang'eny ni ang'a timore, onego ketie nitie chal ni nitiere mibadhi koso ang'o omiyo inyane pachgi ni to chudo mag osara mag jotich ni ang'o madier wach e kaunti ma Mombasa. An kawuoyo, an Paul Odhiambo Bora, an kawuoyo to aneno ka gima nitiere gimoro ma jo kaunti ok dwa timo. Kech mokwongo kaunti onego chul ji gi digital miluongo ni biometric. Mane manyalo kelo kwan kamili manyalo miyo pesa jo kaunti ok lal. Nikech ka gichulo achula ji rudha mana ka ng'ama chulo jatije me dala ok nyal bedo maber. Onego bed ni jogi bedo gi rekod mar biometric. Mokwongo data no onego bed kata mana jotich ka sign to giketo lwetgi mondo wang'e idadi duto mar kwan mar jotich. Kendo machielo sama gichudo bende onego bed ni mane kaka ji timo mondo mi wang'e ni jotich ichulo koso gichulo. Mana pane ka gitimo kama wabiro geng'o lal mar pesa matimore e kaunti mondo wang'e ni to kaunti ringo maber. Nikech sani ok wane gik matimore to giwacho ni msara mang'eny gichulo jotich. To gik matimo to ok wane kata achiel. Nitie gik mang'eny matimore. Osiptende mag kaunti matindo tindo gimoko yedhe onge, to pesa giwacho ni pesa gichulo jotich to ok wane gigi. Koro mae gima onego bed ni gitimo. Wang'iyo kaunti ma Mombasa kae en achiel kuom counties man waneno kinde mane gavana odonjo. Waneno ka noketo jotich piny mane okone kidwa chako chenro mar biometric, to nyaka sani waneno ka pok okete tim. En ni ineno ka gima otitime e yor yiem koso ineno ka gini obagogi koso in pachi en mane kaluwore? Pacha mokwongo nyalo bedo ni seche moko jogi pok giyudo jolony maber manyalo terogi e biometric, jomotimo IT motegno. Nikech gigo kitimogi nyaka bed jo IT motegno. Ka gavana pok ondiko jo IT, to onego bed notimo jo IT mondo jo IT okonye mondo mi oyud kaka onyalo chulo ji biometric. Mano e gima pani gavana pok otimo. Wayude jadak machielo machiegni chaknachaka gi nyingi to inyisa ni wach chudo mag jotich to iwacho ni onego bed ni chudo gi lony manyasani, to king'iyo sani thoth gik moko timore ma manual. Ma kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma pod chulo jotich e yor manual. In pachi en mane? An kwa nyingi iluongo ni Nikoyo, ajadak ma kaunti ma Mombasa ka. Kaunti ma Mombasa ka endi tich tek e sirikande ni nikech jotich ng'eny. Pesa mabiro kaunti ka be tin.
maendeleo midano tim be onge. Nikech maendeleo mang'eny mondo bende timo kaendi ok timre maber kaka dwarore nikech giywak ni pesa be onge, jotich be ng'eny. Koro an gima kwayo sirikal mar kaunti ni nikech gimichulo osara be ng'eny. To gimichulo osara gieki, opuodhgi ne be jogieki be gin genuine workers adier michulo osara e kaunti ka. Nikech jok moko yudo ni jok moko gin gidhi ni wach ni keto biometric. To biometric ni endi nitie joma dhi to go agoya lwetgi to ka isegone to giwuok gidhi ba kicho gigol lwetgi kendo. Ato gino machaka kwayo governors kendo. Governors gin joma jo county monyole county. Gimomiyo wuotho gi ji mang'eny gi geche madongo dongo mang'eny en ang'o moluoro. Owuotho gi gari achiel gi drepe kod askari momiye gi sirikal. Moko mang'eny mogolo kod ginono mewuotho go migidho go pesa county gi onge tiende mondo gitimo kanwendo. Ato gima chaka kwayo kendo MCAs. Sani ji oluoro kata wuoth. Governor oluoro kata mana wuotho kende nikech wach gonya ni dhi ketho sirikal kendo dhi ketho piny mar Kenya ka. Nikech gonya ni ma loophole ma pesa nikech jogi onge kama yude pesa. Pesa mabiro e county ni nikech ma gichulo osuru gi e pesa mitiyo go gonya. Ma e gima itiyo go nikech ka governor wuok sani endi ng'ata mesani ka ng'ato jatelo moro kadho kamoro amora en ong'eyo jagoro nyaka miye pesa. Koko miye pesa to koro raj ma yudo keth nyinge man ok onyal tiyo. To kiene pesa mineno gonya ni endi. Mane pesa mobiro mar maendeleo mare mondo go bene konye. To en ong'ene koro mano koro ka governor kogolo, ka jatelo kogolo, koro mano koro jatelo ok ti nikech ok ogonye. To mano pesa mondo go bene tiyo kelo maendeleo e county wa. Kapachi in wuon mondo mi udin rode mag weche mag mibadhi kata pesa ma samoro tiyo ma e yo ma ok odhi kare. Iparo ni en ang'o monego tim mar dino rode mag pesa mag mibadhi mikoni samoro ok tiyo e yo makare? Mondo mi din rode gieki wadwaro joma genuine public servants. Wayier ng'ato gi chuny ng'ato owuon. Gik wayier ng'ato ne party oyiero kata wayier ng'ato ne ng'ama kama en gi pesa. Wayier ng'ato gi chuny ng'ato mopuodhi manyalo tiyo n'oganda. Nikech kok wayiero ng'at man gi tiyo n'oganda at heart mano onge gik wanyal timo. To wayier jok molony e loso gimoro amora manyalo timore e county ka. Nikech kok wayiero ng'ama olony to onge gima nyalo timo nikech pesa to ng'eny makadho yore opogore lakini kok wayiero jok manyalo rito pesa gi to onge mana yiero jok ma tiyo maber gi chuny gi achiel mondo gikel maendeleo mar county gi. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak e county ni ka gigolo pachgi ewi kaka giparo ni tend county onego taa yore mage to chutho mar geng'o weche mag mibadhi kata kuo matimore e county. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jo Mombasa obako twak eyo makare. Jo Jaoko erokamano ahinya. Dhi iluw weche mamoko mabende loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono, weche manyien mag migago kagi kacha ng'ich welo kod mano maruimore odiochieng'ni ma kawuono chieng' tich adek ma emiso dwe. Nyakoro mogo jongo duogo ka mondo be watiek ane twak an ka kod CPA Evans Ogutu wach mari mogik winjo kanyo pa jodak e kaunti ma Mombasa an ka gi dakika achiel kende mondo mi watieki. To ei dakika no inywana weche go duto moting'o chenro mabende wasebedo kar kae gino madikon telo mag counties mopogore opogore, jolonyo weche mag omenda, jolonyo weche mag uchumi mabende tayo counties mopogore opogore e pacho ka kata gwenge ma Kaluo kotenore kod chudo kokalo e lony manyasani kata IPPD. Erokamano ahinya Cleo. Wach manyalo wacho mogik en niya, pok aneno counties wagi sana magwa ma Kaluo ka mosekawo report mar control of budget ni very seriously. Kade gisekawo report mar control of budget very seriously, de gik moko maneno timore ka gide ok otimore. Ripode gi ok giricho kabisa. En mani kawuono nwa wacho mana weche mag Osara kende. To king'iyo ripode gi from weche nikech report budget opog nyadi dek. Nitiere weche mag Osara, nitiere weche miluongo ni compensation of employees, nitiere weche mag operations and maintenance, miluongo ni O&M, to nitie weche mag development. King'iyo counties wagi nyalo yudo moro nigi kuok marach mane weche mag Osara, to operations and maintenance to gintiere maber gi development. Moko be nitiere maber e weche mag Osara, to gimoro amora ma koro county timo to koro onge. Osara teri timo maber ndi, lakini koichako development kata operational maintenance mari are very poor. Koro members of county assembly ng'iuru weche mag control of budget gi mondo mi ugeng'. Iwacho ni prevention is better than cure. Geng'o oloyo dhi thiedho. Omiyo an gima nyalo wacho ne oganda wa
wawe utamore report ma control of budget ogolo nikech une manomiyo control of budget report gi consolidate gi ka en gimoro marach wabiro mana temo jiwo nikech wan koro kwan elected members koro wan forums mage makwayudo wanyiso gi chirne ma ok odhi maber ma improve uru mane wach manitiere nikech kata king'iyo county man wang'iyo ma Mombasa county mar Mombasa search gi no medore from 900 and something million to 1.5 billion similar year to weche mag IPPD kata manual chuda ching en about 112 million manyiso ne Homa Bay mane margi omedore mana gi 312 to 240 million te en aching manyiso ne jowa mondik ni mondo mi okony kata governors wa umbe ok ukony nikech maybe governors wa be ok nyal wacho ni gin gi expertise in financial management jowa mondiki mondo mi okony jogo mondo mi streamline gini be okony gi wachalo mana gima jatelo konyisi niya ma adwa notim kama kare bedo kode piny tinyo jatelo ma ok nyalre in yie koro report bedo mana marach wayie uru mondo mi kik wang'i uru mana national government kende wachalo jok miwuondo gi nyim to dhok be wang'i uru odwa ka ni kabe nitiere uchafu moro monego bed watimo nang mondo mi waywe mondo mi gik moko maricho mawuok e control of budget report gi obed maber otherwise ana onge weche mang'eny report masani en report marach members of county assembly we ubedo ngoro beduru udhi ung'e report gi counties mag mondo mi ng'at moyudo koni gi migawo kata tich marach manotim obed held personally responsible mondo mi wakod counties magwa erokamano ahinya agone erokamano ahinya CPA Evans Ogutu kuom bedo kendo yudo thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV okinyi makaone chenro mar mbaka oromo wapuonjore kendo wabedo kod ng'eyo gigo matimore counties kendo mano e mor marwa pile pile chenro mar mbaka oromo kwagoyo mbaka ni gi jowa duto nyaka Ramogi jwang' jogo duto mokelo chenro obiro ni e yo makare mago muting'a nyaka jofwambo mwaloso godo e kor gwenge wantiere Kisumu gi Millicent Adhiambo wadhi Migori wayudo Jojo wadhi kaunti ma Homa Bay wayudo Alia Beach kaachiel koda ka Joja ok e kaunti ma Mombasa e studio ma Nairobi kar ka bende wakelo ni chenro nyaka Ramogi jwang' ka isiro gi ji mopogore opogore ka wantie kod director jogo mantiere TX jomak duol jogo mabende nitiere graphics kanyo katayo chenro nyaka jo kamera nyaka Ramogi jwang' jo digital bende makeyo chenro ma kamachiel kachiel e mbui mag Ramogi TV mar Facebook X kaachiel koda ka YouTube wagono erokamano ahinya ka diponi donjo e chenro ka chenro rumo dhi yud chenro ni achiel kachiel e mbui marwa mar Ramogi TV e Facebook kata e YouTube marwa mar Ramogi TV dhi yude chenro ne nitiere achiel kachiel kata sani pod nitiere kanyo kibiro bang' chenro ang' yude kata bende gi chenro mamoko mag Ramogi TV inyalo yudo achiel kachiel kokalo e mbui waduto te mag Ramogi TV kama itudie kodwa e lojo wetewa makelo go chenro arokinyi sa 12 nyaka sani koro romo sa 5 mar onyango Joyce Oduor kaachiel koda ka Sharon Ong'ao kanye kama watieke nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeyo nyaka Tsango oriti masane